Mano kan jatend migawo mar omenda mano nyunguna dung kopoyo budget mabendo som mar trilion 3.92 penjo en ni to bendi ni wuon budget no chopo rang'iny kata mana dwaro mari kaka ne osome nikech noluwo achiel kachiel to gin kuonde mage momori to kuonde mage mago moko mori nyalo tudri kodwa mondo mi wa gomba ka wadhi nyime en ni migawo mar somo oyudo atamalo 27.6 mar omenda duto mar budget ma osom odiochieng' kawuono ma en shillings bilion 656.6 modok chien gi meho bilion 30 kapimo gi mane ochiw e hik omenda morumo ka Judith Omondi lero omenda ni opogi e kidienje mopogore opogore kama oriwo chenro mag chiemo ne jopuonjre skunde ndiko jopuonj mag junior secondary e yo mongirore e kind mamoko. Omenda ma ochwal ne migawo mar somo e hik omenda ni odok piny ka ipimo kod hik omenda ma okalo. E hik omenda mar 2023-2024 ne ochiw bilion 689.4 omenda ma odok piny nyaka bilion 656.6. Omenda ni ka opogi e kidienje mamoko, siro somo ne junior school kao bilion 30.7, bilion 71 ochiw ne somo manono ne skunde primary kod secondary ma ji dokie pacho, free day secondary education, kagedo kod dongruok mag skunde, omi bilion 6. Bende omenda mar duoko piny nengo mar penj oketne bilion 5. I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector. Mr. Speaker, the allocation of the education sector includes Kenya shillings 9.1 billion free primary education, 61.9 billion shillings for free day secondary education, Kenya shillings 30.7 billion for junior secondary school. Dwe mar auchiel higa mar 2023, aput mane oyier mar rango weche mag somo Presidential Working Party on Education Reforms ne ogolo paro mondo mi japuonjre ka japuonjre skunde primary mi shillings 2,238 higa ka higa, 1543 ne japuonjre ka japuonjre junior school, ka japuonjre senior school to nowinjo yud shillings 22,527 kaluwore gi budget ma osom kawuono ma hik omenda ni. Kirango kwan mar jopuonjre manie skunde oyangore ni piny owacho kochwalo omenda ma oromo kaluwore gi paro mane ochiw ne somo mag skunde primary kod secondary ma pacho ka. Sir mar chiemo ma ichiwo e skunde school feeding program omi bilion 3 ma en chenro ma dweche moko ma okalo osenyayo twak ma opogore kendo motelo ne somo mar budget. Migawo mar somo juma ma okalo ne ogolo chenro margi mar higni 5 mabiro kama bende ne giyango ni gichano pidho jopuonjre milion 6 e thuolo mar higni 5 mabiro. Duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC omi maromo bilion 358.2 e hik omenda ni, maromo bilion 13.3 oketi ndiko jopuonj mag junior school e yo ma ongirore ka tiego jopuonje lony mar CBC oketi omenda maromo bilion 1.3. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, mbalariany oketi e bilion 71.9. Ka duol machiwo hola, help kod sir mar omenda ne jopuonjre ochwal negi bilion 62.8. Siro somo mar kuonde tiego tije lwedo kama oriwo ndiko jopuonj oketi e maromo bilion 30.7 ka chenro mar siro nonro mag science omi milion 700. Kenya shillings 128 billion for higher education and research, Kenya shillings 30.7 billion for technical vocational education and training, and Kenya shillings 2.3 billion for the construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers. Jopiny kata kamano koni omenda ni owinjo tigo makare mondo mi okony sekta mar somo. Piny oketho skunde mang'eny kabisa. Nyaka sani skunde mantiere in Nyando constituency, skunde mang'eny kabisa pok oyaw. Weche mag puonj otni e yo makare kendo make sure ni pesa no otie yo makare ma ng'ata nyalo mor godo. Kik obed pesa miketo e paper to seche ma koro idwa ti kode to en pesa maonge. Judith Omondi, Ramogi TV.